Komido thuolo mar go koda mbaka gi sechegi ma koro wan gi geno ni kuonde luto ombulu gin mago moselor kendo kaponi ng'at ni nitiere line to chal ka gima joma ne line bende chal mosetieko lidhnwa nyiswa ni to chakre okinyi nyaka sani Kariobangi ne gin jochung' machal nadi manowuok oko mondo miyo luto ombulu kanipimo gi wang'i kaka jalno men jafwambo turnout chal nadi ji nowuok oko mar luto ombulu koso mit ka ji nowuok kidam to ji nowuok mang'eny okinyi koso dier odiechieng' koso dhiambo sani kamano kaka jo Kenya gin ga jok motis gi dongere ni late kamas kata oyo gima moko minyalo lero kotenore kod Kariobangi ma bende nitiere chuny boma ma Nairobi. Erokamano Ochieng' Emmanuel Horruok kelo duoko no emidwa landi kod duol mar IBC ahinya tapisa mo meeting mosebedo kata chenro ni endi ahinya to e ward no ma Kariobangi manyandwat kata north mosebedo ka meeting mar neno ni gimoro amora odhi kare kama wantiere ni endi wantiere kanyo no moyiedhi mar lando duoko. En sa 11 kod dakika ma dhi nyime manyiso ni chenro duto mar luto ombulu koro ne osegike giko. Gimodong' en ni thuolo machuok kwa seche gende Ochieng' Emmanuel duoko mowuok e kuonde mag luto ombulu 38 e centers abich mane opuodho kod IBC biro chako molo ka moro bang' moro ni kod bwo arita mager. Yiena mondo amiyi picha mar kama wantiere mondo ibed go ging'eyo ni kama chung'e ni endi wantie kod kanyono moyiedhi ma jogo ma biro bedo kaka jo arita kwe beno ondika ni endi ma en mesa mar arita kwe kata security. Nyalo bedo arita kwe mar obila kata jogo mag jochung' kanyakla kod jogo ma otene. Kasto bende wantie kod mesa matung' kacha chande mano mar chief agent mag jochung' duto te biro riede kombe mantie ka giendi kombe mano mutwe kod ineno rangi ma alum to kod marachar to kod rateng' bende mago gin kombe moyiedhi ne agent. Kasto wantie kod mesa matung' kocha chonde mag jodito mag duol mar IBC mondik DRO tiende ni Deputy Returning Officer mabiro chiwo duoko kaka chal. Kasto wantie kod okebe mantiere tung' kocha chonde gi apisas mag IBC marito tayo chenro ni endi e kidieny mogik mago makawo duoko go to keto e masinde to ichak kwan gi ka nitiere kwano ma biro gol kod mano mimedo. Wan kod mesa kacha mantiere kod mbui kod masin mabiro nyiso chal mar duoko kaka dhi minyalo choe wang'i koponi ji odino ni kata ok inyal neno madongo manyiso gimoro amora matimore ka en gima jopiny biro choe wengegi kendo neno ka igano kod masin kanyakla kod projector maduong'. To candidates kata jochung' bende oyiedhnegi tung' kaendi Ochieng' Emmanuel yia mondo ne tung' kaendi kama oyiedhi ne jogo ma jochung' mabiro biro kaendi mondo mi obedi kanyakla kod ute mag fwambo kata media bende oketnegi kaendi e dhot kama gibiro donje. Nyaka chop sechegi Ochieng' Emmanuel en ni chenro duto ni kare kendo joluto ombulu ma ne oseluto ombulu koro rito duoko mibiro gol kod duol mar IBC. Ari okinyi nyaka chop sechegi endi kwan jogo mowuok ma ka joluto ombulu ok oseneno kwan mang'eny kendo jochung' e ywak ni moko kuomgi ok oyudo thuolo mar neno ni jogi manyocha gi sundo mondo giwuog oko mondo luto ombulu wuok duto kar rombgi. Kendo giwacho ni e dier boma Nairobi kaendi moko kuom jo luto ombulu kata jogo madhi e tich bende duog chopo modeko pacho to olor tesendo luto ombulu sa 11 ma weyo moko kuom joluto ombulu mane ochuno nyaka gidhi e tich oko. Kendo gimno ma bende giywak ni koponi chak med thuolo kata inyalo chiw thuolo kata odiochieng' yweyo ne joluto ombulu mondo mi otim mano e seche ma dwarore nikech en ratiro motenore kod katiba e tayo chenro mar yiero jotelo ma gidwaro. Jochung' ma onyiedhore oko kelo kanyakla mago mochung' kod otiko opogore opogore kaka mano mar DCP ma en bwana David Wanyoike kanyakla kod mano mar ODM Ouma Majiwa e kid jodito mamoko ma bende onyiedhore mano mokelo kanyakla mar KANU to kod duond buche mamoko kaka KP ma bende ne nitiere ng'wech maket kod mani. Nyaka chop sechegi endi pok oland jaduoko moro amora e log tich mar golo duoko duto mar kar chung' mar Kariobangi North kaendi ma bende oting'o nyaka jalno manyocha ochung'
ka dwaro kom mane owadgi omako mane en Joel Munuve manyocha owito ngimane ka dwe mar 5 mar higa ni endi. Koro pod wantie log tich kamar yudo thuolo mar chokoni mathoth mana ni kawago mbaka kod jalno ma ochung'ne kata apisa mar chiwo duoko ma bende tayo chenro duto pacho kaendi e kar chung' od bura nogo ma Kariobangi North e ward ma Kariobangi North niendi moloso kod deka mokalo wacho ni pok duoko moro amora chako chopo kaendi mak mana ni girito duoko go duto mondo bika. To gima timore koponi bawang'ie iye kaendi en ni chal mar arita kwe bet ka koro medo ridore mokalo kendo nitiere geche kata loche mag apisas mag arita kwe momedi oko mar kama wantiere niendi mana mar neno ni arita kwe obedo makare. Motelo ne mano okiyo seche mag okinyi nitiere ji ariyo mane ondhi kod obila ka itudo kod donjruok kod chenro makende mar luto ombulu kendo bende rocho ratiro motenore kod katiba mago matayo yiero mane odir tesendo bila kidi chwal yedo koro magi gik mosebedo kadhi nyime mak mana ni lweny kata machwiro remo mosedo kwaneno kuonde mamoko go toko timore kaendi minyal ndiki e buk kata moko kuom historia mabiro bedo ni otimore e kaunti ma nogo ma Nairobi ni nikech yiero ne mana nitiere kumoro achiel ma en Kariobangi North. Nyaka chop seche Ochieng' Emmanuel en ni koro warito ni geche kata mana otese mag luto ombulu kod duoko duto mowuok kuonde mag luto ombulu mana kana selero ni nyalo chopo kaendi. Koro jogo ma jochung' kende mibi yienegi mondo odonji e kar luto e kar kwano ombulu kata kar riwo ombulu duto ma Our Lady of Fatima ma bende yudore mana kar jot nogo. Yiena mondo be achaka koni ni kopogore kod mano endo bed kod ng'eyo ni e bada korka chwich kendi kanyo moyiedhi ma ng'ata moponi idwa gol duoko e kinde ma osekwan to ibiro ti kodgi kod duolgi endi mondo mi duokono obed kendo chopo ne jochung' kata chief agents mag jochung' duto mondo mi kik bed kod ywak moro amora. Mane chal mantiere Ochieng' Emmanuel. Ta kapok awuoyi mondo mi idhi nikech adwani mondo waler ne jopiny odiochieng' ma kawuono kata in kane ineno kuonde mamoko ne nitiere weche motenore kod kwan man piny mowuok oko mar luto ombulu mane seyango waneno kodhi kare. Kata kamano wantiere kod weche mag tulo manobedo koni kod kocha, wantiere kod weche mag temo chiwo asoya ne joluto ombulu. Chal makama bende neno Kariobangi North koso ne chal nade e kinde odiochieng' kanugo wang'u kendo kanuwuotho koni kod kocha mara mit bilie ma koni kod kocha temo adhiro mondo olok pach jok mabiro luto ombulu kaachiel kod tulo moro amora manyalo bedo muochi. Bende ne chal makama ne nitiere koso weche mag luto ombulu nodhi adhiya makare kendo mayom Kariobangi North. Ingine sami penja neno ka lweto odok e uko mara mondo anyiedho ong'we yamo mara manengo ne bet ka pek mokalo mondo mi alodh ni nying ji ariyo manie tesendo bila mokelo kanyakla Susan Njeri kanyakla kod jalno mane en jakom duond bura mar ODM e kinde mokalo miluongo ni Stephen Tado Akala mane ondhi kod obila kitudo kod roch donjore kata nyiewo ombulu kata opande mag joluto ombulu kaka yor temo mondo mi ochoch chenro mar yiero. Nyaka chop seche gendi itemo mondo mi kade ketnegi rambun kata itemo mondo mi bolnegi omenda machwing koponi mano nyalore but kata kamano gima wayudo ni ibi chwalgi do kitugi kod ketho mar donjruok kod yiero. Kwan mar jogo ma joluto ombulu kit kaka ne wachoe wengewa en ni moko kuom jogo ma joluto ombulu mano nyiedhore oko mar luto ombulu ne kipimo gi kit kaka pile ka pile kitime yiero mokalo 2022 2017 2013 ok nyal pim gi maendi ni ne kwan go thoth mokalo nikech kwan mane waneno kawuono ne nitiere piny kipimo kod kwan mamoko nikech ma en yiero madundo ma nyadi mang'eny ok nyis kwan oganda duto man kod jwango tijegi kendo nyiedhore oko nikech ing'eyo maber ni kar chung' od wuod mogo ma Kariobangi North okelo kanyakla jolut ombulu manyalo chopo 24,500 to mano ok e kwan mane onyiedhore oko nikech nyaka joseche gendi register mano mar IBC nyaka angi gol duoko gibiro konwa ni to kwan ombulu mokethore ginadi mago molewo moko luto ombulu ginadi mago moluto ombulu ginadi to gin jochung' mage moyudo ombulu maromo nade e duoko mano magno gol kaendi. To kopogore kod mano en ni
Jadi mang'eny wajaneno ga kanitiere laini kata lai mamlach moriedi kendo bende mipango. Chenro en ni ji donjo kidam ikawo dakika adek tiluto ombulu tinyiedhi oko kendo iwuok. Omiyo inyalo wach ni ji ok owuok kaka iparo mondo mi giluto ombulu mana kaka osebedo kigo kwan maket kod mane kinde ma iluto ombulu. Ami ranyisi mar yiero adek mosebedo katimore pacho ka ni macho wenge na kabido ka kura ng'amo osepogo ber kod rach. Manyiso ni kinde maket kod maniendi king'iyo kit kaka oganda owuok oko yiero nogo mar kawo jakar od MCA manosenindo Joel Munuve ok onyiso miyumo kata chiwruok gi sing'ai gi dwaro mondo mi oganda oyier jatelo mano manyalo kawo thuolo maket kod mak mana ni jogo mosebedo ka sundo ji mondo owuogie mier mondo bi olut ombulu nikech en dier boma bende seche moko ok ochiwore mak mana ni maling'ling moko machalo kaka tiyo kod omenda mondo mi tem lomb jok mosechopo mondo mi owuog olut ombulu to ne nitiere kendo bende ewago wang'wa moko kuom de mabet ka seche moko wigi osetimo lwar ema ne nyiedhore oko mondo mi owuogi olut ombulu to bende ka wago mbaka kod joma tindo ma seche moko ne nitiere alwora ma kuonde mag lut ombulu goendo dwoko magimiyowa ni nyaka chop seche gi gionge kod opande mag luto ombulu to bende ok gisendikore ka jolut ombulu ma omiyo kwan ok obedo maber. Uchengi Manuel. Ani gima ng'eni chando pach jopiny en ni to koro ji adi mondikore mar luto ombulu e ward ma Kariobangi North mondo gichak go kwano ni kaluwore kod kwan jogo mondikore kod kuonde ma wacho ni polling centers mane nitiere Kariobangi North wanyalo ng'iyo ni ombulu ni inyalo land duoko mare sadi. Inyalo lero ni ji adi mondikore kaka luto ombulu e ward ma Kariobangi North to wanyalo koro tieko gi pacho ni ka en kwan ombulu marom kama po ni gichopo kinde machal kama Nairobi bende nitiere gi dhungruok mag nyamburko duoko nyalo wuok sama chal kama nikech pod ok waloso gi achiel kuom jok matayo chenro no nyaka gi sani. Kotende kod duol matayo yiero pacho ka the Independent Electoral Boundaries Commission IEBC register mare wacho ni en kod kwan mar jogo mondikore ka jolut ombulu 24,504 e kar chung' od bura e kar ward noendo ma Kariobangi North mak mana ni ok ginyiedhore duto mondo gilut ombulu. Mano kalure kod jochung' kanyakla kod jogo mochung'ne kaka Chief Adjutant ni kwan ne nitiere piny. Ka wago mbaka kod apisa maduong' matayo chenro mar yiero ahinya te ward makaendi Bwana Abdi to nyisowa ni kong'iyo kalure kit kaka chenro osebedo kadhi nyime kwan no ni piny mak mana ni obiro rito mondo mi jogo duto mowuok e kuonde mag luto ombulu mondo chop kod duoko ka. Ne wan kod kuonde mag luto ombulu 5 miluongo ni centers to kod polling stations 38 duto te gie seche giendi maling'ling kata duoko masedo ni giseriwo kendo gidhi nyime kod riwo kendo gibiro lando duoko ma jaloch ka jaloch oyudo e kuonde mag luto ombulu goendo mondo mi koro ginduny kod ng'wech gichop kod gi ka. Kawa bilo kod mbaka to wacho ni chenro ni endi biro dhi nyaka e seche mag otieno. Omiyo wabiro ng'eyo ni to MCA ma kawo kar Joel Munuve en ng'a e kinde mabiro. Walter Nyambaga kumiwa ler motiore kod bano an gi geno ni pod obedo kwa tudre kodi nikech pod wantiere kama mondo mi yangro kaka duoko biro bedo gi moro biro timore gi sani nikech onge ni biro kel gik malut godo ombulu kendo kweno biro chakore mano kanyo Walter Nyambaga noluso godo ka intiere Kariobangi North e boma ni ma Nairobi kendo semiwa ler machal kama nyakwara mogi okinyi makawuono saa 11 gi saa 12 kuonde luto ombulu mathoth gin mago manoyaw kendo kanromo saa 11 mar odhiambo kaluwore kod chik onego beni koro kuonde luto ombulu gin mago moselor kendo ichako chenro mar kweno. Waseloso kanyo kod Dalia Beach kendo onyiso mago matimore gwenge go nikech nyaka gi sani wacho ni nyamburko chiko no osemake ina mag Probox ntiere rowere mano maki e gine mwacharo ni gichalo jogo mane siayo tulo kata rocho chenro mag yiero mane dhi nyime kar chung' od bura ma Kasipul. Kinyi makawuono kaka nosebedo kuneno kendo kane waseluwo oganda nowuok oko mar mondo mine giluto ombulu Kasipul kata kamano monj ne obedoe kama jaod bura ma Homa Bay opondo kalo mane omonj kendo noyudo hinyruok nineno kanyo ka jotelo nowuok oko mar kwedo gima chal kamano kendo ali abicho leronwa gi sani gintiere Agoro Sare polling stations gin mago moselor iwacho ni onge nyaka sani duoko moro amora mosebedi kata kamano gigo touch kuno bende yudo report kowuok kanyo kuom Walter Nyambaga mantiere Kariobangi North. Kuonde moko bende obiro chope Siaya ntiere kod yiero Malava kuonde chung' od bura mane timie yiero Magarini wantiere kod Mbeere bende nyakwaro Mgajwang' kaachiel kod od buch Senate ma Baringo to kod wards mopogore opogore
wabedo ka wanyisi koro ge sani tok oselor kuonde luto ombulu ang'o matimore kuonde machal kamago. E studio ka nitiere kod welo mondo go kod mbaka obrodo kwalidho matindo tindo gigo mosebedo katimore odiochieng' ma kawuono. Antiere kod okil Jacob Omondi Odhiambo mosebedo thuolo mar mondo mi olos kodwa kaendi. Bende antiere kanyo kod George Aliet mabende janon siasa. Wadono go mbaka ni to odiochieng' ma kawuono osebedo machal kama. E kinde ma yiero go ne dhi nyime gin ang'o manotimore ka seche go e wang' jowi mari kanyo neno pichni mag Malava kendo kweno dhi nyime. Omiyo obeno kanyo kweno pichni kata kamano antiere kod welo man go e studio arwako gi mondo mi wachak go mbaka. Erokamano Jacob Omondi Odhiambo mano okil kaachiel kod George Aliet bende janon siasa komedo thuolo maloso kod. Abo chako kod George. Ang'eni isebet piny kendo neno kaka yiero odhi nyime odiochieng' ma kawuono. Adwa ni yanga ne mapiyo piyo kapok wang'iyo gik machal kamano. Kinyalo miya achiel kuom 10 kaka ineno ka dhi e wang' jowi mar odiochieng' ma kawuono to kod lipot misegado. Chal nade yiero ni ochopo ni rang'iny monego bedie koso ok ochopo ni? Erokamano kuom thuolo makende. Yiero tem mak mana kaluwore gi kiwango mosebedo kwatime yiero pok otundo kama onego bed nobede. Kamano. Pod wayudo ka ji dondore ji gore wachalo joma lawo gik maonge. Yes. Kamano. Kabiro iri Jacob, yiero ni nyalo achiel kuom 10 ineno chopo kanye tang'o minyalo wache gik miseneno kotimre kawuono kapok wakoro wachako fuono gi matindo tindo kaka osebedo. Nyalo tama kata kaka erokamano. Nyalo tama kata kaka rate yiero ma kawuono nikech gik motimore kuonde mopogore opogore nyaka ne chak yiero gokinyi nyaka sani. Ok en gima wanyalo gombo mondo wane e yiero moro moro pacho ka. Gik motimore kuonde ma yiero gitimore chal ka gima pod waonge demokrasi. Kech demokrasia en tiende ni ng'ato ka ng'ato bedo gi thuolo mar yiero ng'ama odwa support kata mar yiero ng'ama associate go. To yiero ma kawuono ni waneno ka gima chal ka gima ka associate gi ng'ane to an ok associate go to koro in ng'ama duina. To ka associate gi ng'ane to in ok associate gi ng'ane to koro an aduini. To mano ok gima ber monego bed ni dhi mbele pacho ka. Kamano. Kadugo iri George Aliet, kwan manok kata matin mar ji oko ko maluto mbulu dichieng' ma kawuono. Ok en mana Kasipul kende. Onene bende Kariobangi North kendo wadhi nyaka gwenge mag Malava waseneno kaka ne bet. Kata mana Magarini Mombasa waneno gima chal kamaendi. Kwan manok mar oganda oko ko mondo mi odhi o exercise their democratic right mondo mi giyier jotelo mag gisebedo ka gidwaro. Ipana ng'o miyo ma otimore? Ben ni en odiochieng' ni en tiere mar juma koso jopiny koro ok ne ber mar yiero koso kinde mobagi moko winjore. Aparo ni ok en kinde mobagi yiero. Aparo ni wasetunde kiwango moro ma kaka jo Kenya ber mar yiero sani ji ok ne. Omiyo ji matin maneno ni yiero nonego bed ni bedo e ngimagi. Emomiyo yudo ka ng'ato paro ni adhi amany mogo. Mano gimoko badha. Emomiyo yudo ka ji matin mawuok oko. Kamano. Yes. Kamano. To kawang'iyo kaendi, ok en mana e town ka kende, en nyaka e kor gwenge kucho chonde. To en ni jopiny gi e sani ok noikore ni timo yiero nikech ne osetim yiero kendo girito ka 2027 koso now. Ok en about ni jopiny no orito 2027. Mana kaka nyisi ndadho mar yiero osebedo ni nok kuom jo Kenya. Nikech yudo ka ngima dhi piyo, maisha ni speedy. Dhano manyo kaka ginyalo timo gigegi. Nikech e yo machielo yudo ka okata oganda moyier ok nyis oganda magitelo negi gimomiyo onego bed ni gineno yiero ka gimomakogi. Winjo, nikech iyudo ko mi ng'ato thuolo to ng'ama mi thuolo ne ok odich gi loso ne jopiny gimomiyo miye thuolo. Mane momiyo aparo ni kakwa medo dhi mbele iyudo ka thuolo mar moganda dhi kawo sana jogo ma ok yiero no mako direct dhi bedo matek. Kamano. Yes. Erokamano. Kabiro iri Jacob, low voter turnout kwan manok mar ji mowuok oko mar mondo mi negi luto ombulu. Inyalo wache ang'o gima chal kamaendi? Mit kabede jotelo ne ndalo ma jotelo ntiere oko mar mondo mi gimanyo ombulu kowuok kuom jopiny biro ga mathoth kendo iwacho ni kik bago rally kata sani kaluongo to kwan mawuok oko ma dwaro mondo winji thoth. Kata kamano kwan makoro wuok oko mondo obi otim yiero
to tin en ni jotelo ko timo tingi kako winjore mondo mi gidir jogi odhi go ombulu koso IBC ko timo tingi ne makare mar puonjo jopiny ber mar luto ombulu koso pok wanywako ne ahinya mondo mi ajiwo goko ne luto ombulu. Weche ariyo ing'eni gima timore kaluwo kata kuonde mitime by election kawuono gi notimore 2022 to 2022 nokotimore kiwango motimore sani nikech 2022 cha ne pod Raila Amolo Odinga ngima. Koro ne nitie jok mane wuok dhego kura nikech Raila nie ballot to wadwa nobedo president. To chutho gima kelo gini en chuno japiny gi ng'ama ogidwa. King'iyo kwa mfano Kasipul ma koro be wawuok ma be county ma wuoke. Onge odiochieng' mane odio mosebede gi tich matek machalo gi tich mobedo Kasipul kasani. Makata nyaka wasani wuoyo kodi wakia kata ng'ama dhi ombo. Either independent kata the candidate ODM candidate. Nikech ang'o? Nikech the governor is also a leader mar party. No make sure ni wuodo ngondo were no yudo ticket mar ODM. Regardless of the wishes mag other people, mane duaro ni wondo wabed gi free and fair nomination. Jopiny samoro chopo kama gijoin, giol. Giwacho ni to kare ere tiende mondo wadhogo kura to kura ni already joka osenge gima gidwaro. To wan ng'ano ok wadwaro. Koro gini nochakore nomination. To build up to now the election. Kasto gidhi giketo violence. Japiny boluoro tho kata magiseneno nikech Kasipul ing'eyo ni ji ariyo nowito ngimagi machiegni ni kapok election ochopo. Ugunja be ni chineno ka the other day ka governor pod party chairman ka ne ugunja to nyaka bodyguard ne ogolo mach ogo malo fracas no wuok. Japiny wacho ni ere tiende adhi atho e gima okang' ne kel value kuoma nikech nyadi mang'eny bende jotendwa moseyiero gi onge gima gitimo ne japiny malich e kaluwo. Onge jotelo mang'eny yiero ni gidhi konyo chon e tradition ni yiero ni gidhi konyo baba malo. Ni mara kokimiyo ODM MC to mane mayo baba watch. Kokimiyo ODM gina MP to mane mayo baba shirt. Ko sani going forward angegeno ni kaluwo wadhi bedo ni wadhi yiero jotelo based on competence mare, based on ideologies mage. Ok bi chunwa ni ketowe okapo moti konwa ni nyakugochi ne party. Party be koro nyaka ikre mar miyo japiny free and fair nomination. Ka wadwaro kata ni kaka sani wane broad base ni, ka wadwaro kata ni Ker William Ruto bi oyud kura mang'eny kaluwo. To we japiny odhiye nomination. Ng'ato dunga makata japiny be kadok na tuwacho ni ng'ata chako no temo lakini oyombe nomination free and fair. Mano miye haj ng'ata choyombe democratically. But ka pod wadwa dhi gi criteria moro mar chuno jopiny gi candidates gi to poth ka 2027 kochopo to kata mana ji apare ma dhi e polling station ni go kura. Abiro duogo ir kanya makana abiro ir George okinyi saa 3 saa 4 wasano report ni dhano stako jomoko chwero remo mano kota ko Kasipul kende to kata mana Malava kucho to kamoro se wang dhano se laure magin moko mgigo ma chodo chuny jopiny to miyo yiero bedo mapek ne oganda nika koro en kamano koro wawere go kara mondo jomose dhigo moyier ng'ama gidwaro. Japiny koro ol gi weche mag telo kendo wacho ni ogidwaro. Aparo ni owadwa osekete e yo moro makare. Aparo ni koporono ni jo Kenya dwa kao siasa kaka part of dongruok. Nge siasa makelo governance. Jogo mwayiere madhi manyo no maendeleo. To democracy onego prevail. Igni mwa nyaka wa repeal section 2A. Kwa e single party di jua nyaka kawuono. Aparo di gik matimore gi okonego timre. To mana kaka rightfully kako kete. Oganda momi mandate osetunde kiwango moro magiparo ni gikao ting'o bongo oganda. Ma jago kura ni ng'eno bongo ne okti. Ng'amo bongo ne tiyo giparo to ka giseparo to gikelo to ka gisekelo to gigitiyo. Mane momiyo yudo ka watunda point moro maka ji dwa nyiso ne men awadwa nu bed piny mos ok unya dictate gimwa paro to momiyo yudo ka koro gikelo koko. In fact koko mina nego gibedo instigated gi leaders. Gine magi hire these people
mondo kel confusion mondo ng'ama gidwaro beda victor to mana kako kete it is high time mondo mi jogo momi thuolo mondo tel ng'i the dynamism in life and adier mantie oganda matindo masani miyudo ka ma sani ng'eny kaka giparo pogore gi kakwa paro omiyo kok watemo dhi kaka gidhi tadieri man kende mokwongo depego ji biro wenegi mar ariyo samoro oganda matindo biro decide ni koro kiyier nikech ok apar nikech king'iyo Malava en constituency moro ma nyaka ne chakre en iyudo ka jogo mochung' gi tiket ma sirikal ema kale but ka koro ing'iyo sani kaka nodhi iyudo ka gimoro amora nyalo timore iwinjo aya ka koro ichako idhi Kasipul Kabondo Kasipul kama my brother aye tadieri king'iyo constituency no maber taparo ni gima timore cha ok onego timre nikech mokwongo mako oganda mawacho dhok achiel onge kuyu mogol oko kata moluya mar ariyo ng'ano moyier odhi bedo jatend oganda cha iwinjo koro aparo ni samoro ok en gimoro ma make sense emomiyo chwadruokno nyaka ji chwadre and adwa wacho gino very plain ni ka jotendwa okin en aneno kowepe kata party mineno wawero ni samoro nyalo yudo ka ng'eny to dhi yudo wajumbe 10 in the general election nikech onge ng'ama bro subscribe to policy moro mokuma tere onge winjo nitiere gimoro mowacho ni wadhi konyo baba malo king'iyo kata kaka party arrangement sani biro anena ka it is something mo oseti madhi kelo chaos nikech joka tayari gisechako chokore in a way mondo gidhi mbele gi gima ne gitimo cha nikech adier jakom to nok tim gika jakom en umpire ma kosetim giki titerone ni ma is the direction koro koko mineno no kawang'iye very well to ka mindset old school of thought ma wasebedo go cha ok nyal loke taparo ni wadhi neno mologi mano waneno kawuono kamana abiro iri dhir Jacob jok mitiyo go mondo mi seche moko tulo bedi ng'eny gin rowere king'iyo iwacho ni video mano kawuono kata kanda mwaneno jok ma jod bura yiero ni koro yiero George mondo bedi ng'at ma koro en bonza na en ng'at ma koro rita rowere osebedi kikwayo mondo kik ginyag gik machal kamagi mi siling moro 1,000 ang'o tur lweti mi siling moro 500 ang'o ong'ad tiendi en ni pod okwa tielo gini ahinya e wi rowere mondo mi kik ti kodgi marach nikech gin ema ng'enyne gikelo gik machal kamagi kata kwang'iyo kuonde mowang'e nyamburu kwan gigeno ni gin jomoko must have sponsored no diro jomoko mondo mi otim gima chal kamano ing'eni ya ok anyalo wacho ni pok watielo wachno ahinya ne jowa matindo wasewache wacha moromo but still nitiere need mondo wamed wache but again jowa matindo they are very vulnerable gionge yuto moro amora koro iyudo ka ng'ato en e gweng' kucho to en gi dhako kata gi nyithindo to koro tich moro motiyo ga ben mana mjengo to mjenge gweng' kacha cha ok chul kaka Nairobi ka iyudo chuli 300 odiochieng' kitiyo mjengo to koro nitie jasiasa momo biro ka wacho ni bwana dhi chulo 200,000 wadhi uru garibe asiketo nugu aolo nu mafuta wadhi uru mondo watak joka ka ko setieko wachno to 200,000 ka tudo koro ng'ene ng'ama tin neno ni koyudo 200,000 ni mana kaka iwacho ni gama onge go kodhi dwar koyudo to tieko dhier to kotho kuchocho obende dhier no be olal nikech koro osetho koro ok dhier bo bede jomodong' chien ma bro ywak to tieko wach iwinjo koro ng'ama tinde wacho ni 200,000 kayudo tanyalo gogo shopping dala ka matira 1 week mondo chieng' moro wach machielo kendo chako wuok chako panga iwinjo but ok gine the risk involved but owacho ni yere tiede abedi ka tanind kech 2,000 osekete mbele na ta 2,000 osekete mbele na to samoro ba nyalo wanyadhi adhi to wago joka kabe mwadwo kwa ngima iwinjo ko giwe it is about life and death iwinjo to them because they are jobless leaders moyier be gina psychopaths moko sebiro Nairobi ka to gin gi usiko ga mana ne ko nyiswa ni left ko nyiswa ni right to right kata kuma right no gi left no there be ungi ingeni ya Eluo Nyanza I can give an example there's this leader kaka ngato kaka Karoli Omondi MP ma Suba South Macha is a leader minyalo neno ka
nitie gik moko mokibi yude. Nitie gik moko mibiro yude. And kata king'iyo a contribution ne in parliament, Tidoka is more reasonable. Koro kibet kama tinyalo bedo proud of a leader from your area. Iwinjo? Another person is like Nani as well. Is also very sober in discussions among parliament. Even Millie used to be, but Millie sometimes be you look at the psychophazino maintain. But onego bed ni jotendwa. Kose year gitu ni as a member of parliament, for example. My roles are legislation, representation, and oversight. Iwinjo? To abedo patron ma CDF, mabe aonge, I should not be having influence on CDF because it is fund manager and CDF chairman. Mone go beni control that fund. Iwinjo? Under the supervision of the CDF board Nairobi ka. Koro chutho kilu katiba. Ene managima na Raila wachocha. MP should not have even have a role in loso barabara gwe. Nikechika enema kera ni elowete. Odi kore kujolo before barabara. Ido ka enebe mocha kumanyo briefcase kas parties matimo tendano. Ko erika konde team oversight mo nene ndara ni lose to the standard. Based on pesa mono chiu. Ko gigi kana jakom wacho tido ka the MPs bende blackmail jakom ne bwana jakom kanyo to ge wan waringo odhi otinde gine no ringo dhi court. MPs okonego bed gi any role of development. Onego gi team oversight, gi team representation and gi team legislation. Mondo gineni every bill makale parliament kacha. Ma the executive sponsor kile parliament kacha. Is meeting the expectation and the standards of the people. Moye mondo gi the parliament. But problem wan go kaluo usiepna. Enni kaluo kacha jotelo mwase yer. Kata sani omo be kama yae bwana. National government osetemonde makade be ne wan gi governor be ne nyalo kao kata mana let's say 30% of development funds okete a development today ko wane no pugo kuma dunga yenya national government osetemo a lot of projects in Homa Bay County but go national projects gi amako setim to governor dhika jacha to go picha ngeni gine no go picha to acha ni mano ko in collaboration ni ke katiba wachania ni governor the county government and national government works in collaboration they ko partner. kama partnership ko mane kama makogo wach ni gini deo kan ni deo ko timore ni donga witine nitika to be onge gimano timore donga no ka sani ko wan mantie mo miyo gigi timore ko in a nutshell awachonia yudewa wameda wuoyo kodgi but jotendwa mwayiero sechegi giteme gi create ne youth opportunities manyalo golo gi gunism gi mondo nitie deaths moko ma we can prevent kaka koro mineno timore ka sepul gi kaka koro mineno kata mana yudhe ma koro nego opondo kaluma ka okoro be yudo wana kaka gigo ago opondo kaluma ka ke siling 100 kamano tene yudo opondo kaluma no bedhi ka kata mana siling 50,000 biro thiedhrego koro 50,000 ni degi kaw to gi ginene gi empower go yudhe without this violence gi kaka to gi kitne yudhe ka wash moko kamoro kata gi kitne gi saloon kata barber shop moko kata gi nyiew ginene mondo gi bigi pogi kata dong yudhe wagi do ko timo this harm to kata mana sani gudhiambo put it in violence in different areas. What we are saying is let us try to help the young population because they are jobless, a lot of them are educated, but onge gi magitim ko the option maginongo en ni gimoro mo wuok moluonge gi manyamiyo gi gima girodhno go to gikaw abedo adogo ire George rowere ka wang'iyo kochakre higa mokalo wachako gi ng'anyo ma Gen Z manokadho cha ne giwacho ni kinde koro chopo ma koro dwani mondo akaw telo kendo kipenjogo ni untie gi kura wantiere godo un go pande wantiere godo odiochieng' ma kawuono kwang'iyo jochung' ng'eny gi mochung' ka watiyo gi example makasi pool kata mana Ugunja kata mana Malava thoth gi poro nyacho ni gin e kidieny mar rowere jok mochung' to rowere gi wegi nitiere e ballot to giwuok oko malo tombolo shida ni kanye gino ne gi pek moro matin kamano mana kaka wache okay issue mar rowere to samoro anyalo wuoye lakini samoro be anyalo nyono kok gi samoro language magiwacho gi bawacho pokore but adieri bantie en niya rowere wa masani o believe ni life and lived giero cosmetic life wadwaro and we don't move anyalo mi mfano 2009 na yudo thuolo na bede kikosi mane kweno na chung ne kweno ma ended up na chaka dhi
evaluation sama ni pango the data. Nitiere clause moro mane mitna ka kanyo. Ne ng'ato wacho na onge tich to kopenje ni geche the one question ni penjo ni to bed bin gi tich na onge go to be manyo ni no. Koro mane according to me mane kaka neno kaka young people mane kamo giki no. Adieri man kende not unless gin gi mentality mar banana setup magik mokitimo gajek. But kopo nono ni onego time kako onego bene time sani gi level mar lony masani nitie. Taparo ni the first denominator ni nyaka gidonji gi kaw kura. Koro modong mwaro mogo just by coincidence. But iyudo ka pok gi gine mano, gi embrace mano. Then iyudo ka nitiere sam jomoko moso joma koro ni eika ne kadhi mbele. Manigi interest, iyudo ka samoro nyalo kawo time mondo nyisgi the direction to go. Tiyudo ka be podo kwa ingiana, they feel ni one in the old school. Ginyisi ni mindset maungo no, mano mindset ba before. Koro ngene iyudo ka it is a bit difficult. Koro the only clarion call gimana nyalo wacha as a person. Samoro institutions inyalo mi luor. Onyalo bedo ni samoro nyalo bedo ni nitiere pek moro matin e duonde mawan go kaka IBC. But aparo no nengo gikaw mandate mondo gipuonj young people ber mar kaw kura. Ngech ultimately gikone ni nyaka bene kurano nego beni kelo issue mar angowa mar loch magidwaro. But at the same time aparo ni kama tunde sani aparo ni young people nego take charge. Ngech kikosi makoro ika kadhi mbele kane wan gi problem kikosi ni ema yudo ko come up gi system moro magitimo gik moko the wrong way. Anyalo wacho ni gima timore ka Sepulcha ka depo ni ODM no dhia the proper nomination way. In fact aparo ni kata pesa magipuko kaja masamoro I'm even doubting ni moko wuok from the coffers of the county. Ipuko kaja mimanyo nego Boyd Kuracha. Aparo ni degi team nomination the right way to jidoko de kacha. Kata lweny maneno kadok jode. The same applies to Malava. Winjo. Kiyudo joma timo negotiate democracy kaka Banisa Mabandera. Mamandera. Mama Sabit. Kati doge ng'iyo gima timore Magarini. Iyudo ka siasa okene motivo ko keja ahinya. Kaka kuonde wagi. Nikech king'iyo kaka joka behave, joka yudo ka yorgi magitimo go siasa. Samoro ji bedo piny to wacho ni ne en ka. Koro wakete ka. To giwinjore from jotendgi madongo. To wan yudo ka mago waonge. Kotuno kam jatelo to giwacho ni yudhe go bed kando gigi waloso. Kose losi jiro ni mae mwatim. Mage makelo gigo. Yes. Rowere osebedo ka ywak gini wang' ne en mar odwa loke. Manyalo bedo ni en test wacho ni oket pi mondo koro pi maneni to biro bedo machal nade. To waneno ka dier kwan gi there's a low voter turnout. Mateni jiokoko koma Lutombolo. To were mosebedo ka yak ni ma en kindewa bendo ko wuok oko. Manyalo translate to 2027 tango monego watim mondo wajiw rowere mondo okaw ting' margi mar yiero. Gini fall into the hands of the government. Government nitie role monego gitim. IBC nitie role monego gitim. Then raia bende nitie role monego gitim. King'iyo by elections ma kawuono timregi. Nyalo nyisi what awaits the country. Gima rito Kenya in 2027. And ka jotendwa okotang. To Kenya nyalo bedo marach, nyalo dhi kuma rach mogik 2027. Nekech ingeni anyiso ga ji pile. Gima timre Tanzania, gima timre Tanzania cha ok nyal timre Kenya ka. Gima timre Uganda gi ok nyal timre Kenya ka. Jo Kenya gi wana different, wana species mopogore, wan dhano mopogore gi jowa ma Tanzania to opogore gi jowa ma Uganda. Nitie gik ma jo Kenya nyalo kaw for granted, but nitie gik ma jo Kenya kaw ga very serious. Omiyo an gima nanyalo wacho. By election wasaneno kako timore. Democracy, the essence of democracy en ni weyo pach ng'ama chielo bende carry the day kaponi mare oyombo mari. Ka majority carries the day. Mane democracy. Koro, for example, Kasipul. Kaji
Jokasipul mang'eny leaders wage ka uneno ni jokasipul mang'eny ne dwaro a specific person. Please temura timo maru munyalo kata ne un gi wish moro. Temura timo maru munyalo to kuneno ka mang'eny jo mang'eny ka you let it be. Mane democracy mondo kik nek gi churo remo gi bedi gi ketho properties bedi. The same thing matimore Malava. Malava ana neno nyaka kombech ngato ogol koro kete wi ngato kama. Something that should not happen in a by-election. Actually, by-election, and when I give more, ngato maka for 1 year. Then general election. Angoma monua bedwa democracy. Neketi kata muna United States, in your law remember, there was a time when Trump bedo president, but majority of the legislatures were Democrats. Kata mana Kibaki, even though Maki Kibaki is outright theft. Kata mana Kibaki but your president for 5 years. Ka onge majority MPs. But he survived. Ko gimate munyiso leaders wa okochuno ne nyaka gik moko dhi ywe. Nitie samoro miwe for the sake of the country. Iwe gik moko bende the way of the majority. Mane gimo miwe neno ka Raila jopiny no ero. Bingine nitie kamoro mane jatend wedhe letra Raila Amolo Odinga. Ka wan go kata wedhi reality iwinjo ko wacho ni ne jodala wato akwe to be unyora nyiso ni kata en nogo nyalo bedo gi pache moro to koneno ka the majority of people at that particular event o mor gi gino to ko ine winjo ko duogo ton ne pi iwinjo mane leadership is not about forcing people gi gima ok gidwar and to our ODM party, nekech wadwaro ni mondo wa build the legacy mar Jakom Raila Amolo Odinga. Ma party mar Raila was built for over 20 years. Ko we bati marash ni ko author. Mondo wa build this legacy mar Jakom ni. Waketu free and fair nomination. Ka wadwa ni mondo ODM odong strong. And then kata muna gimoro mane wawacho kama keni mane ji odhi ochokra jomoko matiro odhi ochokra Mombasa to owalore ni gin koro gin leaders mag party. Let's people have an NDC. Raila ne luongo ga NDC to jibedo to delegates yeroji. Let's have an NDC maybe sometimes next year. Mondo delegates so year the party leaders manyalo tayo party. Kati eko wach bi penjani. Wangeyo ni gik moko to sede marach. But pod anyalo kwayo jowa nikech yiero poko rume. Ngeni godhiambo sani sama wadwa dhieni. Ema koro yudo aka gik moko maricho timre kabisa sama mudho chakre. Kamano. Anyalo nyiso jowa makaluo mantie areas mi yiero gina timre. Kamano. Moso joma tindo. Ni wabedu motang to bende kik wayiti kodwa. Sama ngato nyalo mi siling 500, ngato nyalo mi siling 1,000. Kasto ni sani tingima to ni in the next 30 minutes. Kamano. To itiri muchel. We can avoid this by just staying away. Our security officers, to give the IBC officials, or team the tallying and get announced. To give maybe the aspirants and the agents. Obey the tallying centers, get tally, results obey announced, get obeyed peaceful. It is not worth losing a life, Sani. Come on. Koro jowa, mantiri kundema by elections get them bell. Wabedu careful. Bende kiko yiti kodwa mudhiambo makawuono midhiambo ni mudho gik mang'eny jatimre pod wagombo ni jowate obed mangima kendo wagombo ni ng'ato kik rawera matin kik lose ngimane kasane ma bedo e ngimane pok orumo. Kamano nyakoro mugi wamedo gomba kaka indi wantiere kod wendo mano Kill Jacob Omondi Odhiambo ka achiel kod janon siasa George Liet. Abro mana yangu ni mago mosetimore odiochieng' makawuono gin mathoth mosetimore kendo ka wang'iyo ka ende simbo ng'we yamo duoko ge wacho ni weche motenore kod kaka yiero osebedo gin mago mabiro mathoth. Abo yangu ni e gwenge mag Ugunja no kwaneno ka nitie report moro amora mar bedo ni nyalo bedo ni tulo ne ntiere jal mochungo tiko madun bura mar ODM Moses Omondi ne oluto ombulu mare skul primar ma Siror kar saa 4:30 mar okinyi. Nogo erokamano ne IEBC kuom ne timo ikruok makare kendo gima ne omako dhoge mano yango en ni kwan matin mar oganda mane wuok oko mondo mi ne olut ombulu kendo ting margi mar demokrasia. Bang'e kanyo bende jal mochungi otiko maduong' bura mar KANU Crispin Oduor Budo bende ne oluto ombulu gi kinde no mano luto kamoro ni Masambra polling station mano pod mana achiel
gwenge mag Ugunja. Komachielo kayango ni jaod bura jatend migao bende James Opio Wandai, jatend migao mateko bende ne oluto ombulu mare e skul primar ma Luanda Doho, kendo Luanda Doho kuno ne oluto ombulu kar sa 5:30. Parni en ema kare ne dong thuolo to ka jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere mondo obed jatend migao manoweyo kom mar Ugunja ka koro dong nono makori bage yiero odiochieng' ma kawuono kuonde mopogore opogore. Kodok Kasipul, rowere 17 ne omaki ka gintiere kod gige lweny mager ma oyang kanyo moneno panga kinde mane giwuotho kuonde mopogore opogore kar chung' od burano. Moko kuomgi nitie gi nyamburko aina mag Probox. Wach mano oyangi kod kamanda mar obila sub county ma Rachuonyo South mano Philemon Saera mane oyango ni kweth mag ofwamb kich karo kwach kich kod apisas mag obila ne oyudo dhi nyime kod ng'weyo kendo temo yudo moko kuom jogo mawachore ni rawera moro chal mantiere kod magina aina mar Seska pistol mabende ne oma jarito ng'atno marito jaod bura ma Homa Bay Peter Kaluma. Mago gin kuom gigo mane osebedo ka timore. Bang'e kochopo godhiambo kar sa 10 to ne yango no semak nyamburko 9 aina mag ka biro kuom gin Probox, achiel kuom nyamburko matin mano Saloon ka to kod Nissan ma bende no maki kinde wacho ni mafwamb kich ne wuotho e alwora kwach kich e alwora mano ma Kasipul, kendo nyamburko go gin mago ma ogeng'negi e paro obila ma Oyugis. Wacho ni tiyo kodgi kod rowere matimo patrol go kachero kuonde mopogore opogore e kar chung' od burano. Godhiambo kochopo sa 11 to koro kuonde luto ombulu ne olor mana kayango ni kar chung' od bura ma Ugunja nitiere kanyo kod kuonde luto ombulu kata polling centers 116 mago mane ji wuok oko, kendo gi sani kweno ne osechakore kar sa 11:30 e skul primar ma Ambira polling center. Gi sani wach mabende ochoponwa kowuok Male Beach en ni apisas mag obila oseyudo magina mano pistol ma bende ne oma jarito kata ng'atno mar rito jaod bura Homa Bay Town Opondo Kaluma kinde mane monjo timore kar luto ombulu ma Agoro Sare polling station. Mano weche motenore kod kaka gigo osebedo katimore e gwenge mag Luo Nyanza ahinya to kuonde ma yiero ne osebeti. Komachielo bende motenore mano en ni jaod bura ma Saboti mano Caleb Amisi ne dwaro mondo michung yiero madundo madhi nyime. Owacho ni ma en kaluwore kod kit tulo mosenore kuonde mopogore opogore. Owacho ni apisas owacho ni yiero machal kamagi nitiere kod kedo mathoth, dhao, chwero remo mosenore mathoth ma bende koro keto to ewi ler mar yiero ma ibago. Jaod burani mar ODM ne okwedo malich mokalo kit monj to kod tulo mosenenore Malava, kar chung' od bura ma Mbere North, bende Kasipul, kama thoth ji gin mago mane oseyudo hinyruok mane oneno. Oseahinya apisas mag obila kuom gino mowacho ni apisas mag obila no yulo e tich kendo rakruok kod wacho ni kweth mag rowere ma bende osebedo kawuotho kuondego ma iluto ombulu osebedo mathoth otamo apisas mag obila gayo. Pichni ma ineno e wang' jowi mari gi sani nyakwaramogi gin mabiro achiel kachiel kowuok Mbere North, mago kweth mag apisas mag obila mosekuor. Ma en achiel kuom kuonde ma irango ahinya odiochieng' ma kawuono e weche mag yiero. Ma Mbere North, wantiere kod Magarini, wantiere kod Malava, gin kuonde ma irango ahinya nikech kaluwore kod jochung' moket kuondego, duond buche mochung', kweth ma sero piny owacho, kweth ma kwedo piny owacho. Pichni mineno kanyo gin manitiere Mbere North. Kan mago mbaka kutenore kod ayango ni kutenore kod jaod bura ma Saboti ma bende no yango kanyo mano Caleb Amisi mane owacho kendo kwayo gai mar obila Douglas Kanja mondo mi koyie to mondo mi otim monyalo duto mondo mi orakre kod kweth mosewuok oko mar rocho chenro mag yiero madhi nyime ma ng'enyne ne olokore ka kuonde ma oganda ne obede kod ywaruok ma opogore opogore. Bende no idol report kowuok kuom yiero mar senator ma bende timo e county ma Baringo. Report ma kuno yangore kanyo ni ji mathoth ne ji manok ne owuok mar mondo minegi luto ombulu, kendo ka iyango kuonde moko mag luto ombulu mag polling stations kochakre okinyi ma sa 12 nyaka sa 8 mar odiochieng' nitiere mana kwan manok mar ji nosewuok ka ne gipimo to ne en kwan atamalo 20 kende. Kaluwore kod jalo ma en returning officer ma Baringo Central Sub County Gilbert Serem ne oyango ni kwan mano wuok oko en mano mamako dho kendo en mano man piny
ka gi kinde no ne okwayo mondo mi jopiny owuog oko mondo mi olut ombulu. Mano kar saa 8 mar odiochieng'. Ka bende jogo ma bende ne owuok oko mar mondo mi lut ombulu bende kwa jowetegi mondo mi ne owuog oko. Kata kamano chenro ma kamano ne sirumo. Pichni mantiere wang' jowi mar Nyakwaramogi gin mantiere Mbeere North, kendo gi sani gima timore en ni chenro mar kwano ombulu dhi nyime. Aduoko kod jogo ma wantiere godo studio ka indi magodo mbaka wantiere kod okil Jacob Omondi Odhiambo kaachiel kod janano siasa George Aliet. Wadwa ng'iyo kuonde chung' od bura ma nyalo bedo ni kawuono ne ng'iyo kaka manyalo liekonwa kaka siasa nyalo biro bedo higa mar 2027. Malava en achiel kuom kuonde ma irango machiegni kweth makwedo piny owacho, kweth masiro piny owacho. Kata kapok ne ogo ombulu, nitie jomoko seche moko dinonegi mondo mi kik ne gitim nade, ne gitim campaigns. Jotelo mawuok kuno ka moting'o nyaka gavana ma Trans Nzoia osewuok oko mar yango ni chal ka gima piny owacho tiyo gi lwedo moro ma piny mar temo thiro mondo kik lut ombulu kata gimin lwet jolut ombulu kata mar kwalo ombulu. Mit ka duoko ma kawuono nyalo biro nyiso kit picha ma nyalo biro bedo 2027. Ahinya to kwang'iyo Malava, Magarini kaachiel kod Mbeere North kama ji osebedo ka ng'iyo wang'gi to tekre mar piny owacho ni kanye to tekre mar kweth makwedo piny owacho chopo kanye. Okay. Siasa en gima ji neno. Kisungu wacho neno optik. Koro king'iyo piny owacho ka wawacho ni winjruok wa mobadhe gi jochama marwa mar ODM ni kopo no bedo gima ne kare, then waluongo area mar ODM zones kama stronghold moso Luo Nation. En ratil maber mondo pim go teko mar piny owacho kata joma kwedo piny owacho. Kidhi Mbeere, aparo ni Mbeere en area ma koro chalo ni en test match, litmus test. Odhi miyo joma kwedo piny owacho kata piny owacho ng'eyo ni kiny ang'o ma gi expect. Nikech sani result nyalo wuok e yo moro amora. Jogo makwedo nyalo yude kata piny owacho nyalo yude. To wawuonde ni piny owacho yude, then nyiso joma kwedo piny owacho ni kanyo pod nyaka gi ywa socks malo. To kopo ni piny owacho kose, then samoro nyiso ni piny owacho nitie kako dok piny kulingana gi jogo mane support gi koa kono. Malava mare kendo koro bedo a bit tricky ne piny owacho nikech history wacho ni Malava ne pok gi go ombulu oko mar piny owacho. Lakini sani yo mwaneno ka gavana ma Trans Nzoia okelo go movement mare miluongo ni Tawe. Wayudo ka kendo koro miyo piny owacho nigi wich bar. Omiyo kopo ne onyalo bedo ni set panya kokawe, to kendo koro en a serious case. Very serious. Nikech it means ni natembea gi nani Musalia Mudavadi gi Wetangula nitie kama gininde class. Koro chuno ni nyaka ging'e ni to bende stake gi e piny owacho ni kwa kalo yiero mabiro to be gin gi gimoro. Koro aparo ni kuom jasiasa mang'iyo gino maler en gimoro ma muhimu manyaka ng'i. Nikech ka ginindo e class to it is a problem. But ka kore dhi Mbeere North, taparo ni jogo matimo siasa maler wawuonde ni jogo makwedo serikal okawe. Then koro en tij serikal mondo ng'ini fine gi mawago. To jogo mane waketo ko oyuda di. Koro gichak tiyo gi kwano no. Wawuonde ni ng'at mane jo serikal ochungo oyudo kura 10,000. Okoyombe lakini oyuda 10,000. Serikal onego chak question ni fine kwa miye percentage ma jogo kuro miye kaka ng'ato. To gi percentage ma wacho inyalo miye kaka influence bana serikal oketo. Koro gi operate gi figure moro ni probably wan kaka serikal wan go ombulu 5,000. Koro mage dynamics. But ka koro idhi Magarini kwa keto equation ni to kisungu waluongo ni false equivalence. Ok inyal keto ni sembi pimo gi nyamin. Ngech macha Magarini kuom ng'ama osego siasa ma Nam Chumbi ong'eyo ni macha stronghold ma jaduong'. And therefore kopo ni gimoro nyalo timore ni odhi ne jogo makwedo serikal, then aparo ni nitiere tabu. Kendo tabu maduong'. Yes. Iparo nang'o okil e wach machal kama? And my thinking, gima paro, to number one, ang'eyo ni in both Mbeere gi Malava.
to serikal ne ok nyal dwaro mondo opposition oyud gima jogo makwedo serikal oyud gima gibro build go gibiluongo ni momentum magisirore go motegno to chutho en ni ka result maber wuok ni jogo makwedo serikal ok oyombo to mano abro nyisi ka ni ok en adier ok en yiero madier nikech wang'eyo ga ndalo te kaka okuyugo jorabuon gi gokura wang'eyo ni sani to mbere kuchocho to ka iweya weya moko kiweya interference gi polise gi ang'o michwado ji timako jomoko gi to onge kaka serikal ne nyayombo kacha Malaba kacha bende aparo mana ni itemo nikech inyalo paro ni natembea nokaw gokinyi makata sani pod ji okia kuma entie koro chal mana ni temo ng'ini fuong' inyalo many yo mifuongo tie gari kapo mondo gari kik dhi mabor to chutho de weya embe ni ji tende nitie atia koro wacho mana ni gine to pod ja dap Kenya do yombo election actually election manyalo wacho ka gi a lot of confidence ni serikal otemo ko interfere go en election makasipol maka nitie joma interfere kode to mana candidates to mano be in my understanding ang'e gimomiyo serikal notimo mano serikal dwa ng'eyo ni to ODM ni ka onge baba to chalo nade ground ka mane momiyo yiero makasipol ni thuolo kata kineno yo momak go jok matemo kelo tulo both sides obed goons mag independent kata goons mag ODM candidate imako gi across the board nyiso ni serikal nitie gauge magedwa ng'eyo ni yiero ni strength mag ODM chal nade to ka nitie ng'ama kuchungi ODM oko mar baba to bang' ka baba osegine to onyalo thiro ng'a ja ODM machalo nade mano serikal dwa ng'eyo nikech ker mar Kenya William Ruto oeroga tiyo gi real data actually gimomiyo Ruto noyombowa 2022 en ni Ruto ne dwaro real information from the ground en nokodwa doctored intelligence nodware kaka en rono koko deal kode kaka en rono kata konego be nokwal to ng'eni kato nego be nakwalo wuot maji Picho kid. Politicians moko ok dwa ga dier. Kinyise ni jatelo ng'eni kata toko pere. To mano dhi pami ko most leaders dwa mani ka gibiro jatelo to goni jatelo gicha ber ground ber kodwa. Jatelo in maber. Ko William ok operate kaman. William dwa ni biro tiko ne ya. Jatelo kisika cha to ne wantie. To joka wacho mana ni gidhi gocho ne Rael. Lakini aneno ji moko 50 manyalo gochonwa. Koro i 50 no ongiyo kako nyalo utilize that information kata mede mondo tebe mede o improve. Koro kasepol to that election onge interfere maseka actually serikalo temo restore peace. Inogunja to is ability to be tricky nekech nti supremacy battle as much as serikal ne nyalo gombo mondo embo bed free and fair ginge gauge mar ODM and independent but okingeni wan gi CS mar energy bendo wuok kucha embo dwa nyiso kamane kome mai embo dwa nyiso teko ne gi candidate nge chingeni candidate cha en jalwete mane ni CDF kwa ko aneno kata ko wache press moro ni ando ugonja kata ngenga madhiumo lakini wach kasepul takia ukanishua kata candidate nyayo kasepul lakini mama ugonja ni tangini Moses Omondi diombo nyiso niya and give vested interest ni whichever way candidate na nyaka yombi however much the voter turnout is small but kadi ntiere jok moko ma ne nyalo bedo machiegni gi ker kata gi the government mane nyalo advise government government no nego according to me government no nego we elections by elections gite obed free out of interference by the police mondo ginge where they need to put more effort and where they are strong. Ne nyalo miyo gi good information ingeni sani inyalo manage bimbere kacha mi interfere itigi police nikech kori ka concentrate police tembe here but what about 2027 makuru elections timore kamora mora
where will you get all these police officers to concentrate gi one constituency? Don't know ka ko gino dibed mate. Emomiyo no nego gi we maka ka test litmus test. Mar mbere gi malava ni. Giwawa candidates go yuare kanyo. Gin gi provide to security gen sure ni goons mag jogi kaka gitimo kasipul goons mag jogi momo kilo tema ko tikete police station momo tema ko tikete police station ka gigo diambo ka geseyudo the real result to gi release goons ka kas to giduogo gi bed Nairobi ka gi strategist to gi wacha ni bwana mbere kacha ne wayudo kura 1000 joka kane gi kura 1000 for example nyiso na 1000 ni dong wanyalo medo chopa 16,000 nikech ng'eyo bo wang'eyo nu kuche tok biero waenya jorabuon gi ba dong wanya mede matin makata ka koro nitie gik moko mabro timore mbele kucho to timore ka be wambe okapu wabe berber ewinjo. So that is an advice I would have given to the government but koro nikech na onge kanyo gima nyalo wacho ni by elections gi to onego jo kata mana security apparatus onego gilan onego konygi planning properly for the general election and 2027 and even the candidate the leaders are serving now for example in Homa Bay leaders machalo Kaluma gini governor gini mili gini jite gibet ka ging'eyo ni 2027 ok bibedo kaka by election ni kata wudo ngondo yombo sani to dhi yombo mana by virtue ni all elected leaders no ka upes gi energy gi bodyguards gi tema armed gi moro gi geche gite gi biro go kasepol in 2027 ngato ka ngato yuage e constituency ne manyo mare constituency ne koro it will not be business as usual ka kosani koro kata ka boydo yombo kata ka boydo yombo specifically ke jaroko to ko yombo to then is sure ni 2027 to it will be a walk in the park kech koro ka kosani mosegori gi party te gi party organs te mu chopo kama koro keto gene nyiso ni kare ko yombo no lande 2027 it will be a walk but for boy kapo no lande te nungi mana ni igachiel ni mutigo maber makata ko kwalo to kwalo maber kech 2027 onge MP kata governor kata jalop governor kata party secretary jero mobro neno kasepul kanyo no biro konye campaign to kata mana goons mano tiyo go to terrorize people ka goons ka parani kaniti goons Rosa Buyu ko ya Kisumu 2027 Rosa Buyu no bedwa goons go ebodwa tiyo go opponent mo de ya Kisumu kucho kaniti yo ge mago gendo ku wuok ndewa ogendo do be 2027 manyo piny kucho ko nyiso ne nyaki iwa eriol ijipanga tamam mano kako paro in kaka jalony sirikal nyalo yie jalony weche mag janana siasa sirikal nyalo yie mondo e pach jopiny ka watieko e pach jopiny bedi ni gin gi weakness kamoro ni karaji nyalo challenge gi mamagi gimoro be ginyalo miyo jopiny thuolo mabedo gi paro machal kamano nyalo hinyo gi marom nade aparo ni e yo makare samoro raw data bere ngato madwa timo everything kanye kama ne Moi outsmart ji Moi ne temo ni intelligence report momiye gi Boynet otiyo go kaka en to mane me kama wakili otemo kelo ne Ruto temo ga very much notiyo gi the raw data another question mike penyo ni serikal nyalo yie kwa biro on the political optics gima ji neno serikal ok nyal yie ngech ditiere ngano naturally kosedano ni Malava osegoyie kidhe bere no to goyie kidhe Banisa in Masabit ogoyie idhe Magarini ogoyie ichake the Senate Baringo goyie not to mention the 18 conceding awards He lose ground. He lose the war. Siasa is about information. Toka ngato osetimango ogini he lose the information war. Then it chalonga matari seto. But kakoro wangio for the posterity. Taparoni at one point bonengo beda litmus test. Iwe gino the kako deno. Just like kaka soro sane. I appreciate. Apane one of the dynamics mane the government better motiogo ineno ka Ruto ko wuok mod nyono anywhere to campaign owe ne but drama digi the arrangement gi akikisa de deliver ni Malava kora paro ne mano in another version ober
but politically the optics ok nyal yie mondo owe that way. Nyaki nyonri mane momena no ka odiso nyawang'aya gini gin ready mondo githo nikech gifile ka kom chodhi tidhi wache ni oto ka odiemo rumo iwinjo but on the other flip side however much ni gitime kamano man is one of the way magitieko go the party. Yes. Nyakoro magino bedo kanyo kwa gombaka kod okil Jacob Omondi Odhiambo kaachiel kod janon siasa George Aliet osebedo ko watwak kendo wapimo mana kaka odiochieng' kawuono bedo weche motenore kod kwan manok manowuok oko maluto mbulu tulo mano neno kone kod kocha kaachiel kod poni maendi nyalo bedo iluongo ni rapim ne yiero mar higa mag 2027 kaachiel kod weche motenore kod wacho ni chiwo asoya kone kod kocha. Gima timre gi sani Nyakoro Mogi en ni kweno mar ombulu dhi nyime kuonde duto ma IEBC ne obago yiero ma adundo kendo wan geno ni mana kinde mano kende wabedo kwa chakoro duoko makone kod kocha kuonde mopogore mosebedo ka wuok pod jofwambo magwa ntiere gwengego kendo kinde mabiro bedo kwa tudre kod gero kamano Jacob Omondi mano kil kuom thuolo maloso kod ero kamano George Aliet manjano siasa kuom thuolo maloso kod mane mokelo giko mar kidieni kata kamano koromo sachiel waduoko kanyo kod weche manyien kendo bedo kwa dhi nyime gi yango ni mago matimore kindeni makweno timore to kod kaka duoko go biro bede nyaka ang' ne golgi nyinga Ochieng' Emmanuel. Kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Umetanuka. Download Koro and say hello to Easy Living. Tutabaki hapa duniani sisi Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Ticha beach kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Amela nako ni wangne ka wadok kocha. Nyaka wang joy mari mar Ramogi TV. Lungani boy handsome underwear roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka.